By elections. By elections en chieng' tarik 27 dwe mar 11 mano mar higani matin ne dweche ariyo. To bende yiero maduong' mano mar higa mar 2027 bende dawinj pachu kotenre kod mano nikech nyaka sani jakom mar IEBC mano Erastus Ethakon wacho ni chakre chieng' tarik 29 mano mar dwe mar ochiko ma wantiere ni gibiro chako lai mar ndikruok ne jolut ombulu manyien mano motelo ne yiero mar higa mar 2027. Par ni new voter registration nochungi kaluwore kod tho mano mar jakom machon mar IEBC mano Wafula Chebukati. Nyaka sani odhi duogo chakre chieng' tarik 29 gi time frames mwantiere godo nikech kaluwore gi Ethakon owacho ni nitiere new voters madirom milion 5.7 manego bed ni ndikore motelo ne yiero maduong' manyiso ni listi mana wan gi voters milion 22.1 kimede milion 5.7 chiegni ji milion 27 manego bed ni luto ombulu e higa mar 2027. Aparo ni engineer pachi kotenre gi mano gi time frame modong' ni gi wachni mogik watieko. Aparo ni registration mabiro ni will be very interesting. Nikech ang'o? Waseneno ka consciousness mar ginene mar joma tindo osedhi malo e siasa. Kendo middle class bende sani conscious gi odhi malo. Nikech mang'eny nyocha jopiny kia ni ombulu miluto no ema biro determine kaka idak e Kenya ka. Sani kaka ji winjo matek seche moko imiethgi kendo ka nyithindo thagre kendo Gen Zs onge tich, aparo ni ji dhi register mang'eny. Kendo turnout ma 2027 nyalo betie mamalo mohingo ike mosebet go go duto. Koro kanyo joma chung' e siasa te, joma ng'iyo yiero ma 2027 nyaka bed very careful gimitimo kod joma dhi register manyien. Wachna mogik aloso kod jo Ugunja, wabiro iru kwakwa kura kendo an ageno ni udhi chung' koda. Ne wan kod MP mane iluongo ni intellectual, pod anuoyo anuoya. Wadwaro ni mondo wa replace gi intellectual wadgi. Mogik wuon tawacho ni itend Luo kanene wachako chon. Joluo nene emokaw joma jomotegre, jomosomo kendo jomong'e gima timo i bunge ma Nairobi. Lakini nyocha aromo kod former MP moro ma Turkana to wacho ni sani kidhi i bunge mar parliament ma Nairobi tiyudo ka ja Turkana mosomo matin mogik en ja degree. Others gin kod masters kod PhDs. To joluo ang'o mane otimou matinde kendo uyiero ayiera akia ni wash wash akia nang'o nang'o no. Koro nyaka jaluo onagi nyaka dog gima nagi en. Nyaka water joma nigi wich maliw ma bende ka go mbaka kod joma chielo tiwacho ni ei jo Ugunja bende okelo rwadhgi. Ok water ng'ama biro bet ka en ochal ng'ama koro kowo ji kowo ji kendo wuotho dhi tok ji ma kuma odhiye kuma owuokie ji kia kuma odhiye ji kia. Nyaka wabed nagi machon cha ma original. Erokamano. Erokamano ahinya engineer. Kwatieko